Ramogi TV. Kweth jopuonjre man kod ang'ol masomo Nyaburi Integrated School e kar od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay mosebedo gi pek e chenro mag wuoth koro oyudo fuong'ruok bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho chiwo negi ndigni makonyo ji manigi ng'ol mong'ere kaka wheelchair. Jonyuol ma nyithindgi ni kod ng'ol ma bende ogolo ywak ewi midhiero ma gineno kaluwore gi chal mag nyithindogo. Owacho ma ong'ere ni Jonathan Rees Ovup komakore gi osiptal mar Litein AIC osebedo ka siro nyithindo mani kod ng'ol mopogore mondo gibed kod yot e chenro mag e skunde ma gisome. Achiel kuom chenro ma gitimo en chiwo wheelchair ne jopuonjre mani kod ng'ol mopogore e skunde mopogore ma gisome e kaunti ma Homa Bay. Ka jata tije maduong' e riwruogno Caroline Kisuge mane loso e kinde mane gichiwo wheelchair ne moko kuom jopuonjre masomo e skund nyithindo mani kod ng'ol ma Nyaburi e kar od bura ma Karachuonyo. Wach ni thoth nyithindo ma kamago neno pek e sombgi nikech onge mag gigo manyalo konyogi e chenro mag wuoth e skunde ma gisome. Kendo watudore gi jomamoko bende matimo kedo ne ratiro ne nyithindo modak gi ng'ol mondo wanyis jo community ni nyithindo modak gi ng'ol bende gin ji to kendo onego migi thuolo maromre kod nyithindo mamoko. Kelo wheelchair atimo mondo nyithindo mapok odhi e skul oyud thuolo ma ginyalo dhi godo e skul. Jopuonj bende mapuonjo nyithindo gi e skul bende winjo matek nikech ka nyathi obiro maonge wheelchair, iting'e, ikete e kom, ikete e mesa kama ondike, igole, kitere e choo, iduoge. Koro jopuonj gi bende hinyore. Kisuge wacho ni thoth skunde ma jopuonjre mane kod dwaro makende some ni kod rem mathoth kendo jopuonjre ma kamago neno matek nikech onge mag gigo manyalo konyogi e chenro maggi mapile. Miyo dwaro nitie mondo oket maino e bero chal mag skundego eko. Gi primary schools mang'eny kabisa to kendo gin well established. To special school to wich wil godo. King'iyo kata mana buildings man kaendi ok giromo nyithindo. Ma en skul maduong' kendo en a national school monego bed ni kawo nyithindo mang'eny. To ok ginyal kawo nikech facilities gi tin godo. E wakwayo MPs wa, woman rep kod jogo man gi pesa mag jopiny ma itiyo godo e konyo jopiny mondo ging'iye special school mondo gimigi gik madwarore mondo wakony nyithindewa. Ka moko kuom jonyuol ma nyithindgi ni kod ng'ol mopogore ywak gi pek ma gineno e rito nyithindo ma kamago kendo ne ok ginyal pando morgi bang' kane giseyudo sir. An gi nyathi mong'ol ma ok nyal wuotho, ok nyal wuoyo, ok onyal winjo, to en sani jahigni 15. Koro olosore kar bedo. Pek nitie mar mondo inyiew pampers pile ka pile. Iyudo ka seche moko bedo mapek ka in gi nyathi ka ineno kidwa dhi kata kamoro ilorone e ot koro eka iwuok nikech kiweye to nitie kaka gineno ni ok en ng'ama oromo obed kata e kind ji. Koro kawuono ka Nyasaye omiya timona mondo ayudo wheelchair anyalo weyego kata ketego e dhoot oko kanyo agone erokamano. Kawuono adhi rwako tielo manyien mondo awuothe kaka ji wuotho nikech mostly wan gi pek nikech kwadhi kuonde ma ji nitie to wayudo ka ok wabed accepted maber. Koro kwabedo gi tielo ni ka kawuono adwa kawe ni to koro abiro nenora ni an bende ok abed stigmatized ji neno ni kare an bende an dhano anyalo wuotho. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano.